chien emana neno on my side. Aron, ang'adi kinde mane wantiere kod achiedh nade mar tudruok matin kodi, in koro pachi en mane? Mokwongo mana kaka nawacho, ayie kabisa gi paro mar IBC mar keto ne jochung' limit e weche mag pesa mowinjo gitigo. Gimomiyo ayie gi wach ni en magiendi. Mokwongo, keto ne jachung' limit e pesa mowinjo tigo biro konye e weche mag proper planning. Number 2, biro konye e ng'iyo gima kisungu luongo ni priority. Obiro geng'o gimiluongo ni mistaken priority. Tiende obiro luwo chik ka chik e yore mag basics madwarore e campaign to avoid weche machalo kaka brainwashing jogo kura. Mar ariyo, keto limit ne jochung' e pesa mowinjo gitigo biro duoko piny corruption. Ma biro iyudo ka samoro jatelo kaka noyier last time osebedo koninde tich kochopo with a mind ni kochopo an abiro biro gi pesa apogo jopiny to giduoka. Mar adek, kwa keto limit obiro medo gima kisungu luongo ni service delivery. Tiende ni jatelo samoyier nyaka obed gi mentality ni odhi tiyo ne jopiny. Jatelo moyier without a mentality mar tiyo ne jopiny, mano jatelo mabiro dhi koyiere bunge obiro dhi mondo duok pesa ne mano campaign go. Koyiere governor obiro dhi mondo duok pesa ne mano campaign go. Adier samoro ing'iyo ka ng'amochung' MP dwaro tiyo gi over 300 million. Kigo msahara mar MP plus all the allowances okrom that 300 million for the rest of the 5 years ma jatelo ni dwa tiyo. Ma biro kelo kuo mar pesa mar jopiny. Koketne limit obiro ng'eyo ni owinjo beni mae mowinjo tim, mae mowinjo tim, mae mowinjo tim. Mana kaka nyamera nowacho, basic requirements mag campaign mar jachung' en gik machalo kaka branded t-shirts, en gik machalo kaka maybe transport logistics, gik machal kamago. Onge kuma chik mar IBC owacho ni japiny owinjo beni gonyo, ni japiny owinjo beni riedo mondo mi ogo kura. Go kura en patriotism mar jakenya ka jakenya. Tiende ni en jukumu mari mar tok 5 years ka 5 years owinjo beni dhi yiero jatendi miero moko tiyo igolo i-replace gi miparo ni nyalo tiyo. To kowinjo beni chuli mondo migo kura. Koro koket this limit, Joyce, biro konyowa e ng'eyo ni to ere ng'ama is genuine, ere ng'ama is organic. Ma osebedo kata mana ka chandowa e weche mag campaign. Iyudo ka jatelo moro biro kumoro, we have to pay a group of people mondo migi attend. Jatelo koketne limit mar campaign, onge kuma biro gole pesa mar chulo an inorganic crowd mondo mi attend campaign rallies mage. Wabiro bedo gi jopiny majunin, wabiro bedo gi jokura majunin, kwatero jotelo, wabiro yiero jotelo mar adier kendo jotelo madhi tiyo ne jopiny. And with all my body parts, I support limit ne jochung'. Nyaka jachung'e maber ni kodwa chung' MCA, onge tiende MCA ti gi $15,000 for what? $15,000 ni koyiere bodhi duoko $15,000 ni. Koyiere to tiyo gi $15,000 biro chuno ni ndara ok bi gernu, biro chuno ni yath ok bi hospital, biro chuno ni basari ok bi kel. Tiende ni magi biro dok e ofuko ne kodwoko pesa ne manotiyogo mondo mi